Erokamano ahinya jawinjo kendo jahera mar Ramogi TV kuom miyowa kinde ni e thuolo ni ma wan bende waikore mar keloni weche manyien kuom miyowa kinde ni e thuolo ni ma wan bende waikore mar keloni weche manyien mag Migago machiegni nyinga Milton Ochieng'. Riwruok makedo ne ratich oganda KHRC kaachiel kod ogai mado machon Willy Mutunga okwedo meko ma jong'anyo mag Sabasaba. Jokedo ne ratiro mag oganda go otero ng'anyo nyaka e ranga tesend obila ma Central e boma ma Nairobi mar sundo obila mondo we thuolo ji mane obila omako katimo ng'anyo mag Sabasaba odiechieng' manyoro. Jokedo go eko manotelnegi kod ogai mado machon Dr. Willy Mutunga ne obane gi iro malungo wang' kod obila e thuolo machuok bang' chopo machiegni kod tesend obila ma Central. Ji maromo 75 nyomaki kod obila odiechieng' manyoro e kinde ng'anyo mag Sabasaba mane obagi kod riwruok mar Azimio kaachiel gi riwruoge makedo ne ratich oganda. Ne gigolo siem mager ne obila mondo mi owinja kwayo margi ka gilero ni obila ok nyal mako oganda jo Kenya duto 52 Nasikitika sana moyoni mwangu. Kuna mwingine Jaod bura mambere North Geoffrey Ruku oseyo kweth mar Azimio kuom bago ng'anyo odiechieng' manyoro kokwayo jood bura wetene kaachiel kod spika mar od bura mamalo mondo tiek chenro mar twak e wi paro mar chik mageto rido chike mag ng'anyo. Kanoloso e kinde chiwo mich e sikund primar ma Kithambu e kachong' od bura mare, Ruku nolero ni paro mar chik makamano dhi tieko weche mag tulo, kuo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny e kinde mag ng'anyo. Nomedo wacho ni joma timo ng'anyo e pinje mosedongore e weche mag demokrasia ok keth mwandu mag johala, kendo paro mar chik makamano dhi neno ni piny Kenya ogoyo ng'ala manyime e weche mag ng'anyo. Ruku bende notudo jodito mag sirikal mokalo mar Jubilee kuom miyo Azimio sir mar omenda e bago ng'anyo magi mag rocho chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza. Na mimi nimesema ya kwamba nimeweka mswada wa maandamano pale bungeni. I want to ask the Speaker of the National Assembly and the Committee of Justice and Legal Affairs of Parliament to fast track that bill as quickly as possible. When we go back to Parliament on 25th of July, we start debating that bill in Parliament so that it can become law as soon as possible. We regulate the way the demonstrations are done in the Republic of Kenya. Demonstrations are supposed to be peaceful. They are not supposed to destroy property. They are not supposed to burn roads. They are not supposed to inconvenience any other person. Joriemb apiko orakore kod obila e wang' apaya mag Tanga Road bang' nyamburko ma jowuoth mar kambi mar Kenya Bus Service tuomo kendo nego ja apiko wadgi e alwora ma Valley Arcade mayudore wang' apaya mawuok Kileleshwa kochomo Kawangware. Wach makamano nochwanyo joriemb apiko kendo chako agoyo nyamburko no kod kite to moloyo geche mag Kenya Bus Service. Jariemb apiko go eko ne chano mar wang'o nyamburko no, kata kamano obila nochopo mapiyo kendo tiyo gi iro malungo wang' mar riembo jobodaboda go. Jobodaboda go eko bang'e nomonjo nyamburko machielo mar KBS e kada ma Kawangware kendo ne gichiele gi kite, wach manoweyo kondakta kod jowuoth gi hinyruok. Mambo ya barabara actually ni ngumu, na kenye ningependa tu kurai wale wote wanatumia barabara tukuwe waangalifu, kwa sababu ukiona watu wanaendesha magari, especially hizi magari za umma, jinsi wanavyoendesha magari ni kwamba hawazingatii zile sheria zote zinafai kuzingatiwa. Kwa hivyo unapata kwamba unaona watu wa pikipiki wanadhulumiwa ni kama si motorist kwa barabara. Wanaendesha magari kwa hii barabara waendeshe kwa umakinifu
ambapo pia watu wa bodaboda ni binadamu tu kama hao. Juu pia tunaangalia mwendo zao sio mzuri kwa hii barabara. Na hii barabara nayo ni mbaya, iko na mashimo mengi, ambapo pia tunasiga gavana wetu Sakaja aweze kututengenezea hii barabara. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo pinje mag Afrika mondo nywak lwedo e chenro mag dongruok maduoko piny ting' mar osuru n'oganda manie pinjego. Ruto manie limbe e piny Congo Brazzaville igeno ni biro twak kod jood bura mag Congo. Motelo ne twak ma kamano, Ruto nolero ni Afrika opong' kod mwandu mathoth ahinya manie bwo lowo. Kata kamano, lwenje ma kinde ka kinde mamedo ketho mwandu kendo daro oganda osethiro dongruok e pinje mag Afrika. Ruto nojiwo tudruok mar bero chenro mag riwruok e pinje mag Afrika AU ahinya to e chenro mag wuoth e kind mamoko. Limbe Ruto Congo luwo chenro mar tudruok e kind pinje mane onywako jo Kenya kod jokondo e giko mar dwe mokalo. Without resources. The narrative has always been built that we are the poorest continent. We are not. We have assets. I have enlisted our assets. We have huge, tremendous renewable energy resources. We have mineral resources. We have huge resources in smart agriculture. We have the youngest population. We are the continent of the future. And I want to ask you as members of parliament to work with us to reform the Africa Union, to give it voice, to give it structure that is going to make sure that Africa speaks in the language that is understood, with clarity on our issues, so that we can drive our agenda, grow our trade, and make sure Africa moves forward. I think we have a 0.2% tax that is supposed to be levied in our countries. We want to ask every country to live up to that commitment. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oseoduol mochung' ne weche mag pur mag majan pachoka KTDA e kinde romo mar kelo lokruok e sekta no marumo kawuono. Gachagua nogolo siem ne KTDA kuom chako kembe moko mag majan ma ok gikawo pach jopiny kaluwore gi chik. Korka kore jood bura ma Madhioya Dr. Edwin Gichuki ne okwayo KTDA, KTGA kod IATA mondo mi ogol buche mane gichwalo e doho. Buche ma Gichuki wacho ni osebedo ohinga e keto tim lokruok e sekta mar pur majan. Seneta Manyien wa Mtinga bende nochwalo paro mar neno ni directors mag KTDA duto te oketi obedi ong'ala achiel kendo keto yo makare mar kelo dongruok. Tutakuwa na mazungumzo and frank discussion. It cannot be that way. It will not happen. Once we agree with CS Energy and we see what we are saving, we must agree that that benefit must go to the farmer. And of directors of KTD, somebody has traveled 36 times in 2 years out of the country. Yeah? On farmers' money. On farmers' money. So, madirectors wa KTDA tutakuwa na mazungumzo na mimi nataka tuongee vizuri na urafiki. Jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu owacho ni paro manogol e lipot mar raput manochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto manono weche mag somo biro konyo bero sekta mar somo e pacho ka. Machogu wacho ni kata obedo ni lipodno pok ogol ayanga, paro manogol e lipodno igeno ni biro bero sekta mar somo ahinya te konyo joma tindo bero ngimagi ma kinde mabiro. Machogu wacho ni chenro masani mar walo jopuonjre madonje kuonde tiego jopuonj ni koda ng'ikruok maduong' mamono jopuonjre mokalo donje kuonde tiegruok ma kamago. Jatend Migago no bende okwayo jood bura mondo tigi omenda mar CDF e gero udi kod mwandu mamoko e gero udi mag sikunde. Machogu ne lose ka tiego jopuonj ma Abadea mantiere ka chung' od bura Mandaragwa e kaunti ma Nyandarua. 35 of our booklets. Our guest of honor,
and all the other invited guests. 846 from our system of education and entertainment. We have several items. Katika colleges yetu ya teacher training colleges, this is one of the items that was discussed by Kenyans in and is contained in the Presidential Working Party report. Najua ile cluster ilikuwa inasema one must have a C in mathematics, a C in English language, a C in one of the sciences, a C in one of the humanities. Ilikuwa ni changamoto, ndio kwamba badala ya kuwa na watoto 7,000 katika colleges yetu ya hii mkoa, sasa tuko na 1,000 na kitu peke yake. Lakini hiyo suluhisho hiko kwa ile report ambaye sitaki kutangaza vile hiko kama Mheshimiwa Rais hajatoa, lakini suluhisho hiko. Kwa sababu hiyo cluster ile report imeangaliwa, Wakenya wameangalia na wametoa njia ambaye itawezesha watoto wetu kuweza kuhitimu na kuingia katika teacher training colleges. Jotelo mawuok e oganda jopith masiko dar okwayo sirikal mondo ridaritan e alworagi maneno ni som jopuonjre okorochore. Kwayo makama okel ka ijiwo godo yore mag somo e kinde ma jopuonjre ikore ne piny maduong' ma pacho ka. Jotelo kod jokanyo mag somo e kaunti ma Laikipia onyiso luoro ni lwenje e kind oganda e wi lope kod kuonde kwath oserocho chenro mag somo e kinde mokalo. Hivi kwa Mheshimiwa Kindiki. Mheshimiwa Kindiki, sisi watu wa Laikipia tunasema asanti kwa sababu mambo ya usalama angalau unaendelea kufanya vizuri. Lakini tunataka tuongezewe askari zaidi. County Commissioner, umesema ni askari 360 wa NPR. Kitambo kabla watolewe hapa kwetu na huyu alikuwa waziri wa kitambo, Dr. Matiang'i, tulikuwa na askari 832 wa NPR. Kwa hivyo tunataka tuongezewe askari zaidi wa NPR. Na kwa sababu ni jukumu ya serikali kulinda mali na maisha ya mwananchi. Leo tumefundishwa kitu moja na watoto wetu hapa, kwamba sisi ni familia moja tukiwa wa Kenya. Wewe uwe Msamburu, uwe Mmasai, uwe Mpokomo, uwe Mpokot, uwe kabila yoyote, uwe Mkikuyu, uwe Mkisii, Mungu alituumba kama kitu moja, akatuweka nchi moja ya Kenya ambaye kiongozi wetu ni moja, anaitwa William Samoei Ruto. Jameni, tuweka amani. Anyuola moro e kadak mamwiki e kaunti ma Nairobi manyo nyathigi mawuoyi manolal jumbe 3 mokalo. Kaluwore gi jonyuolne, Brian Odhiambo nowuok ne dhi skul to ne ok odok e ot godhiambo. Min Brian lero ni ne riko riembe skul kaluwore gi bura moro, kaka kamano odiechieng' maluwe nowuok ka gima nodhi e skul korwako long marateng' kod jaket makwar. Miyo nolero ni rawerano odichol kendo rabora. Anyuola Brian kwayo ng'ata ng'ata madinene mondo ogol lipot kobila ma Kasarani kata tesend obila moramora man machiegni. Ramogi yena monda ka yweyo mokwongo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok gi weche manyien e Migago. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. The home stadium.
Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Paren gi silimero kende, inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Machiegni kendo joma mine e kaunti ma Migori modak e gwenge ojiw mondo som yore mag timo ohala kama biro konyogi e bero ngimagi kendo jiwo dongruok mar oganda. Kane gilose romo mar riwruok mar mine ma Migori manoba gi Rongo, minego notiegi e yore mag bero yuto magi kod chako ohala matindo e wards duto 40 e kaunti no mar bero ngimagi. Jagoro mogirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo notelo ne chenro mar tiego mine mane owuok e kuonde chung' od buche 8 e kaunti ma Migori. Omolo nolero ni sirikal Kenya Kwanza jiwo chenro mar konyo jok ma mine e yore mag tiegruok, ohala kod tije mamoko. Minego ekonomi ting' mar manyo chenro mabeyo mag kungo kendo kwayo kony mar omenda kod sir mamoko kowuok kuom migawo mar arita mochung' ne chenro mag sirikal. Riwruok mar mineno ojiwo minego mondo mi oti kamoro achiel mondo mi gifwenyo ohala manigi yuto maber kapok ji mathoth ofwenyo mondo mine oyudre e sekta duto mag tije. Mosebedo jotelo mag mine. Koro kawuono nwaromo mondo wang'i to mine wa mantiere e kor gweng'. Kwadok e gwengewa, wadhi konyogi nang'o, wadhi wuotho nang'o kodgi. Sirikal nigi gik mang'eny mabeyo beyo magidwa ni mondo gimi minegi, to minegi onge godo. Koro kawuono gima nwatimo, gi dho kisungu watimo trainers of trainer. Waromo ka mondo wapuonjre, alafu jok moromo godo kagi, chende dok e gweng' kendo, mondo dhi opimne mine ka ber gik mandie sirikal, mondo wakaw gik mane sirikal, mondo wagerrego. Adwa wacho ni ward wa 40 ma wan go, adwa nyisowa ni wan kaka mine ma jo Kenya Kwanza, mine ma jo UDA, wantiere gi sako e ward 40. Omiyo ok en gimoro ma pod wadwa ni wadwa badhre kia wadwa timore nade. Tadwa wacho ni ma gima nitie ma kwa wuok ka achiel kachiel wachomo gwenge, wadhi wapuonj mine, watieg mine mondo mine ochak kawo hola kod kungo. Imiyo ibed ni uso mena, ibed ni uso lot, ibed ni timo agriculture, kata in mana jalupo, kata itimo ang'ono, kata in mana gi kich, pesa nitiere, kungo gi holo. Nitiere nyaka jomoseketi madhi puonjowa. Komachielo bende riwruok mar mine e kaunti ma Trans Nzoia ochako chenro mar puonjo mine yore mag yudo yuto kaluwore gi chenro mag orak ma piny owacho mamalo kod ma counties chiwo. Minego e bwo riwruok motisi ni TISA, the Institute for Social Accountability, wacho ni kata obedo ni nitiere chik machiwo 30% mag thuolo mag orak ni piny owacho ne mine, thoth mine ok ong'eyo kaka ginyalo konyore kod ohalagi ka gimiyo thoth mine pod odak e dhier. Mine ojiw mondo mi oriwre gi grube kendo mondo ondikre ayanga kod piny owacho mondo gitim ohala kod piny owacho mar bero ngimagi kod gero uchumi ma pacho ka. Kupata ile cheti ya AGPO
Alafu kishapata cheti uitumie kwa kutafuta biashara katika nafasi mbalimbali. Unaweza fanya biashara katika county level, national level na hata other organizations ambazo zinaweza hitaji services kulingana na AGPO jinsi ambavyo umeweza kuregister. Kuna a lot of to be done kwa sababu watu wengi wajui mambo ya AGPO hapa Trans Nzoia. Hata ukiambiwa wanaona kuna ugumu. Kwa hivyo kuna ile jitihada inatakana tuwafikishie hii masomo. Umekuwa tukifanya utafiti kujua kama mpangilio wa AGPO unaendelea vipi katika serikali, na tukafanya utafiti katika serikali ya taifa na pia katika kaunti zetu 5 ikiwemo Trans Nzoia, Kwale, Isiolo, Bomet, Nairobi, na tumegundua kwamba ilhali huu mpangilio umekuwa kwa muda karibu wa miaka 18, bado idadi ambayo ya watu ambao wanaweza kujishirikisha kwa AGPO ni wachache sana. Ile amount inaenda kwa AGPO kwa mara nyingi ni 1% ya national budget ambayo iko chini sana. Piny owacho ma kaunti ma Kiambu ochako chenro mar dongruok mar higni 5 mabiro muonyo kwan omenda maromo siling bilion 168 mageto kelo lokruok e kaunti no mosebedo kodong' chien e weche mag dongruok. Chenro no mong'ere kaka The County Integrated Development Plan CIDP nochaki anga gi gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kendo osejuolo budget gi siling bilion 52 kowuok e bilion 116. Chenro ma kamano keto maino e weche mag thieth, somo, pi, apida kod pur kitiyo gi teknolojia manyasani. Chenro ma kamano bende geto bero lwasi mar tuke kod jolony mopogore opogore. MC hata moja, hata mimi niliponea chupu na maendeleo yangekwama. Wewe juzi tu umenipatia ardhi tujenge huduma center. Sasa nikienda itajengwa na nani? So give the entire team, including all the MCAs, please. Now they will start this today. They need time to accomplish this. And unfortunately, the people of Kiambu start campaigning immediately after elections. And they start looking for another governor immediately after elections. But I really want to believe that this time we are going to change, because we also have a governor who is a survivor. I have paid every single person who works in this county any area they ever had 100%, and to take it even forward, that we have even now paid people gratuity for time accrued even before they leave office. Kiambu County, tulikuwa tunakuwa ranked number 47 out of 47. For those of you that remember, that was our rank when I came in. 47 out of 47. I was hoping they would come in December. Wapate kwanza tumepanga vile sisi tumewekelea mipango yetu. By December they would have told, and they will tell a different story, because we are not going to be number 3. We are going to be number 1 overall. Jopuonjre ka tiego jochiw thieth ma Isiolo KMTC oyudo fungruok tok ka nogernegi ute mag nindo. Kuonde nindo manoger e Bwoten County ma Isiolo nyalo ting'o jopuonjre 224. Maeri en okang' ma ineno ni biro jiwo som jopuonjre ka koro gibiro dak e kar tiegruok ma Isiolo KMTC. Lokruok ma kama orwaki kaluwore kod oganda mathoth mawuok e alwora ma Isiolo ma jodar e kinde ka kinde, ahinya to ka oro kod lwenje omonjogi. Jopuonjre mawuok e alwora ma jopith wek odakie orwako gedo mar kuonde nindo ma kamago. Projects would want the student fraternity to double the number, would want critically the infrastructure that is at your disposal to be equally doubled. KMTC today is 96 years old. We celebrate the county of Isiolo. We celebrate the county of Isiolo for several reasons. The first infrastructure to be done in this campus
parts was done by the county of Isiolo. As a county, we know we'll support you where possible. And as the CEC helps, we have to ensure that this hospital has all the right personnel, all the right departments, and all the right specialists to ensure that you get the best when you go. Support in terms of human resource, infrastructure, and supplies have really enhanced our performance as a campus. The support that they have accorded us has helped us to mount 4 programs, successfully mounted and passing very well in final qualifying examinations as well as the regulatory bodies examination. Jopur Niang' County ma Migori dwaro mondo piny owacho chiw ler kotenore kod kambi ma Sony Outgrowers ma bende nokaw kod piny owacho bang' ka nopodho higa mar 2007. George Juma nowuoyo gi jopurgo kendo miyowa ripot ma kama. Ma en kambi ma Sony Outgrowers Company kata SOC, kambi ma bende umbe ne lach mokalo hignigo mag 1990 kawe kod yo ma itaye godo ka achiel kod kony mane jopur mag Niang' ne yudo ka okalo kuom kambini. Kata kamano, kambini ma bende ne itayo kod piny owacho ka otende kod jopur Niang' e kaunti ma Migori sani odong' gunda. Onge chenro moro amora madhi nyime kambini kama na tingni mathoth mokwamo manengo gi thoth ema iromo godo ka ichope kambini maidore ondawa machoka wuok e boma ma Wendo. Nimiyo jopur mbolea mane gipurogo ka gitiyogo e puothe, kendo ne okedo ne jopur ma ka Niang' odonjo to soke madhi represent Sony kendo ichuli e wang' sa. Revive gi management malong'o manyalo duoko chuny jopur e sok. Kambini ne opodho higa mar 2007 kawe kod lal mag omenda mathoth ma bende ne okel kod telo marach mar kambini. Ne nitiere Sacco Society mane giketo kendo ne operate within the company mar SOC. Ne en office kanyo ma serve japur directly kendo nitie offices ma serve almost every department. Koro this society kaluwore kod ng'eyo mar japur to waneno ni en emomiyo SOC olwar nikech no mismanage pesa mang'eny ne japur save pesa kocha. Podho mar kambini ema ne obedo chakruok mar midhiero mathoth ma jopurgo mag Niang' e kaunti ma Migori nyaka sani koro neno. En gima ne konyo jopur e weche mag chiwo services ne jopur machalo kaka puro ne japur, miyo japur kodhi, miyo japur mbolea, nyaka ne sogore piny. Iyudo ka services gi koro ne ok jopur nyayudo gi makare, kendo ok ne nyal timgi e wang' sa kaka owinjore. Puodho mar SOC ohinyowa nikech ok wanyal access to loan mane jopur yudo ka mane ginyalo nyiewo godo fertilizer kata mane ginyalo chulo godo jotich matiyo negi e farms. Aya SOC ni nondiko nyaka jobeto sani kata mane area ka bedo ni SOC ni koro ne ok ti kata ma jobeto waonge go. E seche mane opodho, kambini mar SOC ne nitiere kod gope mathoth maruoko mag jopur Niang' ma ong'ere kaka Sugar Board mane chiwo negi hola mondo gikonygo jopurgo mag Niang'. Obedo matek, Kenya Sugar Board notemo miyogi loans ka pod paro ni ginyalo chulo. To mismanagement mane nitiere e society ka nomiyo they were not able to pay back to the Kenya Sugar Board. Mane at one time they were no gibedo taken under receivership. To kosebedo kaber sama ne under receivership japur were not getting any services. That circle no lwa. Bang' kambi ne gore piny owacho ne okawo okang' mar tayo kambini mar neno ni gope mane kambini ok ne ochulo kane pok ogore piny koro chul, chenrono bende dendo kaka receivership. Higni maloyo 16 osekalo ka kambini mar SOC koro pod opodho ka gino mane jopur nitiere godo ni dhi chere machiegni pod medo rumo. Wasebedo kowuoyo gi Sugar Directorate, wasendiko negi, wasebedo kodgi e buche kwa wacho mondo wayud kaka SOC nyalo chiere kata nyalo tim gimoro mwaloke mobed gimo mopogore gi SOC mane ji ong'eyo cha. Podho mar kambini bende oweyo jopur kod lalo mar omenda mathoth mane gikano e kambini. Japur ka japur ne chiwo omenda mar Sh1 kuom tan ka tan mar Niang' mane oter ne kambi mar Niang', omenda mane ng'ado kendo dhi ne kambini mar SOC.
to kendo sok kanong'ore piny ma jopur bende pesagi nolal kanyo, chuny jopur noa e chuth. Masama wuoyeni kata kiwuoye wach mar sok, tichalo na ng'ama chiega dhola moro manomako jogi. Gope jopur ne nitiere mang'eny, en mana unfortunate ni aonge gi figures. To en adiera ni many farmers ywak kendo mane momiyo ok gisebedo mayot sama luongo ni mondo sok oduogi mondo chak oti. Nyaka sani jopur mag niang' nitiere mudho ka otende kod kambini nikech kata maneja mane oket kod piny owacho mondo orit kambini bang' kane osepodho ne odhi e ruta higni 3 mokalo. Kabeni nyaka sani onge maneja manyien ma osekel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mondo mi wachop dwaro mari kaka jawinjo mar Ramogi TV, asingoni ni odwa mar kawo weche manyien odich mokalo, kendo kochopo saa 1 wang'e mar otieno obro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, kendo saa 3 weche manyien mag oimore gi Jael Lieta. Ka kamano yiena mondo agoni erokamano kuom miya thuolo mari kinde duto e chenro mar Migago. Nyinga Milton Ochieng, bed gi kodira majaber. Riti masani. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes.